Kwaramoga Juang. Ma www.katunja.co.katunja town. Millionaire. Yes. We are here. Waongega. But one car, what do they want to discuss? Gimora chill, ma very strong. Wadwa wacho weche ma ok udwaga winjo. Yeah. Tie weche moko muwuondoru. Ne. Then nitie gik moko ma bende jopiny pok owinjo, especially koro kuomi. In kaka boss Jagingo. We uwuondoru. Wan gi gik mang'eny ma onego bende wa discuss. Ringi ne. Ok wadwa yawo sava. Mano savo. Ma ok sava miluongo ni Raila Munyalego Nyakwaka. Kuro mano Raila ema kuro yawno. Raila Nyakwaka. Raila okwako. Aning'eni kata boss pok odonjo, miyawo go mago mana Raila. Pod amanyo ni Raila. Adwa rwakora machal nade mondo adhi kama Raila nitie. Yes. Alluwa. Warwakori machal nade mondo Raila recognize. Okay, kapok wadhi mabor. Yeah. Nitiere gima ninyisa. Ineno kanyisi. Baneno. Ikuongo inyisa baneno. Koro mano is the first topic bara ni mondo me wawuo kuome. Ere kaka ni okay, kuongi miya na certificate. Ninyi Kwaramoga Juang tafadhali, ma iluongo ni boss Jagingo. www.katunja. Yeah. Mother, the former mother. Yeah. Former mother. Wacho ni there's a day manotere hospital. Kanotere hospital ko bedo matuo. Ok kabedo matuo kose nega. Olokuongo negi. Because death summary which means no say nega. Kuro, this is death summary. Okang'e ni ma gini ogolo kanye, but kineno gimoro amora okang'eyo. Kata kobedo gima obedo printed somewhere else, kata kama motimore. More sign. I don't know, but obedo signed en mani koro ing'eni gini. Ing'eni gini onge gine, onge amudi mar jo Kenyatta. Taping letterhead mar Kenyatta to aena. Magi minyalo nini? Magi minyalo gine. Inyalo monde gi P RD kiango 6 kiango mago tama. Donge mawacho, ineno mae, magi minyalo kata ino wuon. Idhi e cyber tiloso kino wuon. Nikech doneno ko onge sign. Sign nitie lakini sign onge ka onge sign. No, signature to wanyal recommend. Gimwadwaro en amuri, sign migoyo ni mawacho ni yawa koro magi mosetimore kama. Koro tarik gimadwa ni watim investigation. Tarik 21 November. Ne tarik 21 November tondike 2019. Tondike to yud ni case ma iluongo ni death summary. Date of admission and tarik 21 November 2019, and then death of the discharge nobedo tarik 23 November 2019. Koro ere kaka gini notimore nikech wachane mokwongo kapok asomo gini. Ere kaka ipenja tamene. Dong ma in owuon. In kituo ka in owuon. In ing'eyo jok matimo gigeni. Ing'eyo. Dongo ondik nyaka ward number 8. Joma bedo ward number 8 gin joma nade? Clinic ward number 8 ok ang'eyo, mano akia. Koro before wadhi kata father, kia mo father. But ng'eni ma ok lwet daktari. Ng'ama nondiko gini. Ipenja ka nana e ward. Na ward. Which means nitie gimilore magodhago. Wachane ni magodhagodha. Yadana magodhagodha no, but ing'eni gima miyo koro chuna nyaka penji
en niya, iri kaka ne yudo barua ni to ng'ama no barua ni ayudo ka koro osegik sama koro adwaro ng'eyo gima timore e ngimana. To ng'ama no ndiko gigi nikech oonge gi amuri mar Kenyatta, oonge gi nini ng'ama no ndiko matiende gini en samoro gimodhi to kawe cyber. Dr. Silas Dr. Silas. Mano is the same writings man ka. Mapodo kwanyal believe ni mano Dr. Silas. What happened? Ana dwa mana penjo. An Jagingo. Ere kaka ifeel kindiko ne ng'ato death summary? Mapende mae onge gi nini. But ato kamana yude. To Nyasaye ng'ong'eyo. Ka yude documents na mag dhi manyo pesa. Which means niya, gini jogi noyudo go pesa. Matieni ng'ato nodhi e cyber. Ng'ato kuna mtu alienda kwa cyber. Ng'ato nodhi otudore gi ng'at mane wuondore ni daktari. Which means ne ng'ato norwako jampa mar daktari. Ma iluongo niya, ng'ano rwako jampa mar daktari. Koserwako jampa mar daktari to gi gulugulu gi jomoko. Gulugulu. Ing'e gi agulu en gik ma mondo gimoro donje iye gi thuon onyalo to. Winjo. Koro gitimo gimiluongo ni gulugulu. To giso gini, to mae moyudi nikech death summary ato pod angima. Luo gino nyalo bedo malit. Wamodhe pia. So, okay. Jagingo. Wadwani mondo wabed realistic. Dong mondo wang'e the truth about your situation. There's a time iwinjo. Awinji. Mana you were about Manopi. There's a time money you were about dollar. Dong. Weluongo nying ng'ato. Dong ana wacha. Dong koro mato gen gi mong'ere. Kata kong'ere. To mane yanyo dole social media. Ok na yanyi. Nawacho ne mana adiera julu. We donje gir ng'ato. Okay, mano is my first question. The second is kawawe mano. Ji osebedo kawacho ni yawa boys Jagingo tipone nokwal kia wi olokore. In ang'o minyalo wacho gino? Wach nawacho nitie ng'ato mane watigo. To nikech ne wang'iyo ka bandwa mane powerful dhi low. Koro wa decide ni to wadhi ka juoga to wacho ni ajuoga gi be wuo. Bandwa ni osebedo for long. Pok wacho weche mag ajuo. Koro wadhi ka jalemo. Jalemo wacho ni gikela ne uru tipo mondo wang'iane. Kopo ne nitie ng'ato otimo nu gimoro marach. Ng'ato nyalo kata ng'ato nyalo kawo tiponi. Uchimne ne ng'ato kawo tiponi. Ng'ato kawo tiponi ma koro nawacho ni. Meda gi thum moro midwani go. Usiebna ka in e loya to in e loya. Onge ng'ama riambo mondo loya. Kech loya penji niya. Inege niye. Ng'amoneni. Koro nikech wan nonewa kama nwadhi. Kisebedo jatelo. Kata odi kineno ka odi dhi marach. Kama koth goyigo. Nyaki ng'i kaka iso. Koro ne wachako sokot. Wasokot kwa chupo kamiluongo ni turo suri. To jater koro onge. Koro meaning ne okutundo kuma ne godhiye. Jatero la. Okay, matene mana no backfire. The second question, nikech hapa ni kaka joluo koro winjo gini sani. This is Low Lifestyle Show brought to you by Saloji Panorama. Then the next question is, sani juzi ka, akiani ne en kawuono,
ni post onyi tibim ni mai dhako. Why? Ni post mano why? Nitie gima jo Tanzania timo miluongo ni Kosidwarore ni mondo ihit, in idwarore ni mondo mi maybe ihit, itag kata nying ng'ato, kata iwach kata ni awa, aloji pana ni adhako na mondo ihit go. No. Then why? Nitie gima iluongo ni comedy. Mana kaka ng'ato nyalo dhi e TV to wuoyo kaka Raila. But marwago nyi to en personal. En niya ng'ato ok wawal, ng'ato kaka onyi onego bed niya josiasa mowero take care. Donge? To josiasa mowero miye gik miluongo niya nduru malwar. To ere kaka koro en nobedo kanyo ma koro ichako obedo okaluongo nyinge. Niluongo nyinge. An gi video ni kae. Wewe okaluonge nyinge. Awacho ni onyi duokna chiega. Koe mane gima adwa ni mondo wang'e. Koro dhako gi pesa chalre. Samoro nonyi baga. Nikech kanyono koro nyine bagi gi pesa. Ok gi pesa. Kuonde ma nyono dwaro nyo. Kagero tumu. Kogero tamu. Pok inyiero. Ing'ene dhako kata jomoko no. Iwacho ni dhako chal gi pesa is okay. Koro matin niya jaodi ing'eni ni post kata niya nonyi duokna jaoda duok ni pesa ni. So the meaning of jaoda en duokna pesa na en ngero. Matini duokna pesa na. Duokna pesa na or duokna thumbe na or go thumbe ni wena thumbe na or okay. Iwacho ni go thumbe ni wena thumbe. Onyi osekwali thum. Mana busy. Mane wacho ni podi donge. Okay. Ok ne podi. Onyi nigi pesa ni. Ong'eyo. En go. Onyi. Thum ma pok igolo mar una bila. In gi pesa no. Sawa. Ng'ama dwa chung' Dandoracha iluongo na Stephen no chuli. Onyi wewero ga thumbe. Ne ka ng'ato osekelo ni custom. In be koro iluoro. Ne koro idwa dhi god. Idwa dhi dok mondo iwer ng'ano. Wer gi timno. Nawero Jaki. Jaki en fan. En German. Koro nyio chako chat kode. We chat gi joko ma custom ng'ato. Ne koro imbi dwa wer. Koro omera. Ing'eni an kwero uga. Then king kiyudo problem. Jagigo janeko. Neko nano. Tuo man go milanda no. Kawidhi kode. Kata kura okagwu katonyi. Ing'eni I want to tell you. Weuru bedo joko moko ma irito ng'ato los. Makel. Micham. Kiseng'ok. Then kokiwacho ni kuro ng'ok ni dum. Koro okawuo kata ku jathum moro amora. Kidwa ne ng'ok odum. Madhie kong'o mok inyiewo gi pesa ni. Then cham koro matene jathum inyiewo ne kong'o. Ok awuoye jathum. Awacho niya. Chiemo moro amora mok diet to your life. Werigo. Onyalo come out. Koro mano advice. Mano advice. Ok na yan. En advice. Cham giming'iyo go pile. Koro mane wuoche maromi miwero cha. To kara in kiri. No. Mane ng'ene part 4 mar wuoche maromi. Nikech onge kaka
inyalo wacho na luo then iwacho no luo then iwacho na luoche motimo gino then ichako iwacho no luoch then kwanyisi ne ndikane spelling mar luoch Gi luoch Yudo popogore. opogore then luoch nitie Atieno Otieno then Otieno Atieno Okay, so far not so far wach dhulu an ahero dhulu wawache gini isemule ndalo kabisa. emomiyo adani mondo ikal ndalo mosegwarore mosekalo ndalo mokalogi mogwarore kinde mokalo mogwarore ji osebedo ka wacho ni jagingo timo kare kama kia jagingo go ng'ato kia jagingo in owuon Awinjo nikech gik mapenjo to duoko maler Joma- in owuon Iran koso wiyi owilore sama ing'iyo gima timo tibedo piny kiwuocha in ma wiyi owilore because giming'iyo ning'iye ni wiyi owilore to an tawacho mana gima wacho magi jok mawacho negigo ok nyal dhi e court mondo otweya. Sama ibedo piny kidiscuss Boaz Jagingo tideko ne tich monego idhi ti mondo mi konyruok e ngimani. Ere ng'ama wiye oral? samoro seche moko ji neno kaka irwakori kaka kawuono itiyo otamba chak iketo gima red ka koro ji penjore ni jamani ne ok timre kama Kora penji wakati mane ok atimra kamano gik mane ok atimrago kamano nikech nitie wakati mane sime onge koro in kane sime onge nineno jok mane timo gik but koro sani kineno gima atimo ok atimo gima an madwaro atimo gima an mahero winjo motini ing'e gimitimo kora penji katwe kawacho gini natimo akia natime go wuodhane gini igol kara penji kagolo gigi te keto piny kora agolo gigi te koro iparo ni akia kuma agologie kora amiyi nie kawi bitweri in be koro tweri koro in owuon kata ka in gi para tweri kaka natwera ma ji penjo niya koro koponi bed ni koro dong' atwera koro ine ka koro iwuo nyaka wang'i koro iloso kaka ne mari te which means niya dong' atwera kaka nitweri but ma iketo kama gini konyi gang'o e ngimani in sami ikete nikech akete matiende luongo copy paste dagi kawe mayelo dagi kawe gik ma ok atwerago in miwacho niya ok an mawacho in koro irwakori koro ichalo ng'ama dhi wuoth nikech ichalo ng'ama obiro e oda to rwako lawa to ewe winjo nikech an sama nawuok kata kaka nabiro nang'e kaka plan ne kaka koro iketo ma kata yier wiyi ok nen adwa ni mondo mi aluongi e show maber next week ma live mondo wapenjo piny koro iduokri gi jopiny nikech nitiere questions mang'eny nitiere penjo mang'eny ma jopiny go mondo mi openj kiki penja gimong'e ne first ng'ama dwa penja penjono kuong ipenjrie in owuon gik mipenjago be nitie gima ose affect midwa ng'eyo mondo wakonyi or kata gik mose affect Boaz Jagingo midwa ng'eyo mondo ikonya nikech wan gi gimoro niya sani onge weluwo dhoranga ng'ato kokweri ne welo yo madhi dala ng'ato werigo en mong'eyo werigo kiseng'iewo pato tinyono go kudho
Udhu kosechwoyi, we ywakna. Akala beche yot moloyo opato. In mibedo piny mondo mi ng'ama miyi to golo kanye. In mirito mondo kelni ng'ama keloni to golo kanye. Warning. Winji. Sikia. Listen very careful. Murwangi. Ngongwangi. Nyer. Kotami. Dhie odi monene. Weri gi gir ng'ato mokisole. Wedhi e liel tidwaro chiemo mokisolo. Dhako mosiko nini weri gi ngima nyawadu. Weri dhako mosiko nini bebi wiya rach koneno dhi madhari. Odhi olos ne wiye. Ano jikwara mboga juanga. Hey, bwana mama kawuono pek malich. Oh, it's okay. Adwani mondo mi wabag budho maber kabisa kod boss Jagingo. Point of correction. Oh, boss Jagingo. No. W. Okay, let me start from the leg. Wadwani mondo wabag budho maber kabisa kod www.co.mibuogo go jothumbe former Dr. Kogwodo. Yeah, it's okay. What the blank, but apani angeni what the bedo live mondo me at least and tire penjo monyalo penjo boaz ndik comment mari kanyo mondo penj boaz gik midwa ni mondo mi penje 1 2 3 koponi maybe gik misewinjo kuom and all that ibro ndike comment below. Gwonyruok chalre en mor malchenya kuom bedo galo ji panra nikech nitiere gik moko ma jomoko lingo to wuoche kadi to many maromi. Yeah. To kata dhako bede kiyudo ma ok romi to many moro maromi kata dichuo bende inyalo manyo maromi nikech gimoro amora mok romi e ngimani ok bi konyi. Yeah. Koro wago erokamano to bende wawachonu adiera kapod wangima. Wedhi e liel tiwachoni idhi gi dhogi nono. Dhogi gi barakoa. Na ge dhoga nono. Luok lweti. Stay at home. Vamos. Wabiro gine. Tuoche moko ne nitie maniluongo ni kipindupindu. Ne gin tuoche mag idwa lendo ba. Ok wadwa lendo, wadwa wacho ni gik moko miluongo ni wuondruok, thagruok gi sandruok opogore. Thank you so much, Aloji Panoran. It's okay. Wind this show. Apani biro duogo mondo mi wawach gini abiro biro. To basi ibiro biro mondo wawach ne jopiny gini maber nikech jomoko wacho ni boss Jagingo nitie kaka en mara kia boss Jagingo wiyo lokore. Boss Jagingo wiyo lokore sani aketo gine dai. Ajaka keto ka but wabiro ng'e mano ni why iketo dai no iketo nango. Abe nyimne chone okiketo. Kora na live chon. Koro kawuono koro iketo. Chon gilala Jagingo yanda galoragala. Jomoko ne wuonya pala. Koro ni gallery sani koro iketo dai. It's okay, my people. Subscribe to my YouTube channel. Get the story. Subscribe and please don't forget to comment. That's the only thing we need from you, so that at least when Boss Jagingo will be on board, yani kopone wabedo kode kendo back on our live shows, or maybe on my YouTube channel, or maybe on my because I don't know how to speak good English, but I can speak Wewe Maria cuando serás mía si me quisiera ser literaria. www.katunja+ Aloji Panoran design and the only designer. Please keep it lock. Don't lock, keep it. Yeah. When you lock,
lock yourself. Keep it here. Keep it here. Uh, Try to speak your mind. Don't read. Speak your mind. And I thank you all. And I can just say, watching this show. watch your show, and don't just watch show because it's watching. So can watch you. It's okay. Be blessed, my people. Thank you so much for watching this show. May God bless you. Have a Good morning, people. See you yesterday.